Us. Okil Willis Otieno okwayo oganda joluo mondo ochak timo ikruok ewi kaka ginyalo loyo e siasa mabiro. Willis mane loso e kinde nyasi mar jopuonj sekondar e kaunti ma Siaya okoni en owuon en kod lek mar bedo jalup jatend piny Kenya e pacho ka kendo oganda luo ok owinjo ojony kod siasa mag piny owacho mamalo. Bende opuoyo tich ma itiyo kod governors ang'wen makaluo ka okoni giduto gin kod nyalo mar manyo kombe mamalo kod mijingo. An akwau, kawacho marach to wena, kata iluonga bathe tinyisa ni Willis losego kama. Kawacho maber tidhi goye mbaka ne ng'at machielo. To ka nitie gima inyalo los e iye ka mondo tieg wachni, wabeduru piny kaka oganda ng'ato mondo wawach wachni mondo obedie maber. Nikech gima duong' en ni jaluo ok onego bed ni ambition marwa rem Siaya County ka kata Homa Bay kata Kisumu kata Migori. Governors ma kuonde ang'wen go te at any given time program mar jaluo. Chieng' ma joluo ne wacho, joluo ne wacho ni ok wadwa miyo ng'at ma ok jaluo governor ma ka. To kaka en, governors go te biro gamero jaluo. To lakini president kata deputy nyalo bedo kabila moko ka. Koro gi riwruok marwa, wameduru mana go mbaka ni kaka wanyalo manyo gimoro Nairobi kucha mondo wayudi either president kata deputy. To joma wuok gin ji ariyo. Raila manyo president, an amanyo deputy. Ok wagore, en omanyo kocha, to an amanyo koni. Ka mare odonjo, wayudo. Ka mar ariyo odonjo, be wayudo. Nyaka wang'e gima iluongo ni win-win politics. To sirikal mar ng'ato bende kik idhiye. Miloso kendi, ibiro yude gimoro.